adek. Koro in ema koro i approach nyakoni. Nyakoni dwa nyisi straight forward. An gi nyithindo ariyo to ng'ato ng'ato nigi wuon gi. Aol. Kidwa kendo to nyisa ni dwa kendo tadhi dalau itera dalau. Taneno dalau, aneno babogu ba mamau, kateri dalawa, kata jo babo gi nosetho, nitie ji ariyo adek kanyo anko kwara ngo wede gi babo nitie. Ibiro neno gi. Tichako gini e mesa. To kokin serious, doge soko ma ji dokie cha. To uchaku dhi mbele gi tugo. Nitie tugo moko watugo too much, to waste ngima wa. Watugo ahinya ma ochopo mbele kucha ma koro yudo ni nyako kalo. Nyako dal koro ochopo time koro nego kende. Ochopo 35. Nyako bro nyisi ng'ama kenda nyaka bed ja 40. Do ng'en mano gima nyiri wacho ga kenda 20 to kono ja 25 and above. Kamano. Tadwa nyisi gimoro. Onge wuoyi ma right. Mano wawach ka ng'iyo wang'i king'iyo TV ng'ama nyako. Kija 35. Tidwa tedo. Tang'eni gi list ni. Idwa wuoyi mok madho kongo. Idwa wuoyi matiyo financially. Idwa wuoyi ma straightforward. Onge wuoyi ma straightforward man dichuo at 35. Ma onge scandal. 35 and above. Yes. Wuoyi matiyo. Wuoyi malemo. Wuoyi ma straightforward ma okombachi ni. Nigi dako. To konyisi no onge go. To scandal opong'e saidi. Kochopo 40 ko onge dako. To onge nyathi. To luongwa e bura. Keso chik kanyo. Koro yawuoto nagi ma koro donje kenyni manyien mar ariyo ni. Number 1, ingeni the first effect maketho kend manyien ni e wacho ni wacha diera. Wacha diera. Idonjo koki wacha diera. Kendi riambo maber nikech ifil nyako ni dwa ng'ama wuonde. Ma otit timo nono. Iriambo. Wacha dier. Ninya mama adwa kawi to nakosana gi madam. Madam wakosana go to nwawere kuro sani wa co-parent. Ami nyithindo neno, omi nyithinda neno. Nyithindo to meke okadianga tamra. Begini higni kama. Nyari wegi amwe pache. Odwaro koso kodwar. Makane gi kanyo matin, aduki chien mana matin. Iwacho ni berki wacho gik motimore chien. Okay, watch gik motimore chien. Iwacho gik makoro inisenge gik mosetimore di chien. Koro iwacho adier. Anase wera gi dhako, an gi nyithinda beach. Nyithinda beach gi chiego dak gariyo, anadak gadek. Nyamama adwa mondo ibi konya, kata ka in gi nyathi to bi. Mondo wariwre watim ang'o, wapidh nyithindo gi. To ben kare pimone nyadendi gimomiyo nuweru gi. Okonegi wach gimomiyo nuweru. Mano okudonje. Kiki donje gi momiyo kendo kiki nyis ni keto nyako piny kata keto wuoyi piny no awere nikech ma gima no ok wawinjore ok wan kamoro achiel. To da nen mondo achak dak manyien to gik mahero gin mag. Ko en ng'ama tiyo gi dongo ni gik mihero gi ema no backfire. Yes. Bano kelo wach ka. Ineno ga. Koro bende ka in gi nyithindo to ber kiyudo ng'ama nigi nyathi. Ogege machakre 1-0. Ogege michako 2-0. Ikoni nyadendi be koro nyaka biye gi gol moro. Ingeni kolo nitie gik moko ma wacho ga. Ni ano kanyal timo ma kanyal kendo nyako mar gi nyathi. Ng'ama ok nyal kendo ma nyako man gi nyathi bed ni onge nyathi kamora mora. Wawuoyo nyithindo manie ot kod manoko. Kiwacho no kinyal kendo nyako man gi nyathi e chunyi ma iye. No kinyuol gi nyako mora ka in e college, no kinyuol gi nyako mora ka in kata school kata anywhere. Maonge scandal madhi much mbele ni nyathi moro kel ni kanyo. Nyathi moro kel kae ne mar ng'ano. Nikech bro ketho wach ni donjo kiwacho ni okidwa nyathi. Ni wacho ni to ka in gi nyathi mora ma nyako man gi nyathi modwa rom gi mari. Udhi winjore keni nyisa ni in gi nyathi abe an gi nyathi. Nanga gi girlfriend na moro kata chiega to nwawere kara wanyalo dak. Mama cha ong'e rito nyathi ose experience. In bende ing'e chulo fee, ing'e timo ABCD ne nyathi. Kuromo ka to onge tich matek. Be onge ng'ama puonji. Ing'a ng'ani nyithindo gi koro gin meku ichulo nigi fee kama. Itimo kama onge ng'ama chunigo. Ng'ama chunigo. Kidwa kawo nyako mane pok onyuol. Tanan gi nyithindo 4.
akelo nyako ni e ot ka ma tich mapek machalo nadi madwa miyo nyako ni wawe ng'ama pok oyudo nyathi okendre ng'ama ni to bende ka ji nyalo winjore to mano bende ber mar Nyasaye kunyalo winjore ng'ani ni wan to ng'ani ni two kunyalo winjore buchak dak to winjore chako dak to ka ber ng'ama nyadi to inyi nyathi ka in gi nyathi en wuoyi man gi nyathi ong'e pek mar nyathi en nyako man gi nyathi obo ong'e pek mar nyathi kuriwre to udhi onge learning onge puonjruok usynchronize gik moko e mesa dichiel an gi nyithindo in gi nyithindo ma ja higni 5 ma ja higni 8 waso e skul kachacha in itimo ohala mane an atimo ma sawa Jerome bro chulo ka ana bro chulo ma bas to gik moko chaka kanyo to uchako wan to nuna gi hera to medo nyathi umora achiel imagine ni kendo nyako ma onge nyathi to chopo ka ting'e gi pressure da nyathini samoro min nyithindo ka buko parent go obe ugo sim nyathini tila dinadi ogo sim nyaka ni nyako ni go ribe na nyithindi ji okinyuol mari inano ga nyako ni konyuolo nyathine to nyithindo gi ni e shida konyuolo nyathine bonyuolo ni pap bo mako nyathine ni nyathine makoro diom sabuni duka en gima wana nyathine makoro hera koro nyako mi mare onge dhako mabro hero nyathi ng'ato molomo nyuolo obro hero naka pok oyudo mare to chieng' moketo ni pap wuod baba in gi shida wuoda Simba nitie joma chuo machako ga gimong'eni ok odhi tieko ichako sama uchako hera nitie gik modwa timo ne nyadendi mong'eni mbele kucha ok obi toboa mbele kucha gimotimo ni dhi ng'adre mago be ketho ga hera manyien kolo mano koro adhi e trust mano koro adhi e trust e gima biro next wacho ga ni give a promise you can keep yes ni ng'ata obed nyathi obed nyathini obed baba u obed mama u obed your friend kinyise ni abro timo kama to wacha gimi nyatimo nikech nyiri masani moko bire kend gi hopes nyiri bedo convinced gi hopes abro timo kama nyako biro gi hopes gete boket ka samoro be kumoai kucha ng'ato no chwanye magi koro gombo yudo kwe moro bas tisekele ka ise nyise gigi tete bichike tete adieri nyalo takwa gari ji kwanya ka gari budhi Masai Mara ubayo buti mango buti gigi tete then at the end of the day nyako ni bro fwenyo no gigi te ionge go then ibede nikech kuri sebet connector 4-5 months kata 1 year koro ingeni chuo feel gan koro they don't care koro nyako ni kata koero kata koero bedi oken gima ber mago gik makelo kuong wacha dier nyako ne rojo kako ngeni jamana ni to NDJ jamana ni en MC maka donjo ka to onge pressure mang'eny samora nyisini wadhi an gi corporate function moro wadhi to wuok kode to wadhi to no ka go function no nini oneno gima timo koro ka ne ot to onge pressure koda ineno oneno kaka pap to kikiriamb gima ketho udi en mriambo kabisa mara dek communication kaka wuoyo gi nyako ni idonje kend manyien kaka ji wuoyo gimoro ntie kan si ko hapo Unyo baba okidhi isiemo ne gidhogi siko hapo ya samoro sabuni ogwejde kama tis mar luok nyathi moro dhi bafu kuja to kawo sabuni tere sabuni si ilikuwa hapo ingeni tone kaka wuoyo kodi reply midwaro no mano ngechapaga bich kaki wacho na kaka nyaka tem maro bed malo yes wacho ni duoko mamuol kweyo mirima to duoko makwiny jimbe ajimba jimbo mrima abiru ka ol tama onge otka tapenyo ni socks nan kure socks gidongi ketoge wikabat kuchocho socks gidongi ketoge bomesa socks gidongi temo kama awinjo to koro ma ana lweny wane barracks wadwa chako gore yao tino ka ngato koro chako timango in gi pesa to dhako oli in gi pesa dhako kwai okoli dhako sini yawa king wala timo kama nyathino nega team ABCD okwaya mos aonge pesa yawa aonge pesa in yonge go to dhako ni dhigo orelo fa pare longi omi mano dhigo ang di penj be ok di penj ipana go mose chako timre odno
Miriam osedonjo. Osedonjo. Mistrust be osedonjo. Bas, nyako ni koro ng'ini nga gi pesa. Aha. To kidwaga miye. Koro en rada ni. Onyalo nyamanyo kata jotich. Bopo yilo osechulu. Nie. Haya. Emorito. Ochuoyi. Finances. Ka in gi pesa. Kikendo nyako ma straight forward to in gi pesa. Kaka payslip tiketi nie Madam, miare budget ni kaka ringo monthly. Yes. Obeko tiyo to kelo. To kono mera TV wacha ok ber. Kawa ne manyi TV moro maber. Kata wadar, kata watima. Mattress wani ugo kwano ji adi. Ji